To kani rango ndalo mane yiero Chebukati gini 2017 Januari. Chebukati kuom joma notimo interview, jogo mane odhi oterore, Chebukati ema noywa goro. Ne en number last. Noywa goro. Kuom ji 9 ne en namba 9. To joka nokawo nyinge booro ne Uhuru. Namba 1 ne en wuod Masai moro iluongo ni Ole Kina. Namba 2 ne en nyar jaluo moro iluongo ni Roselyn Odede. Teero mana kendo dala mar Oyoma kae ka family mar Dr. Odede mane jaode. Mane namba 2. Sani en chairperson mar Kenya National Commission of Human Rights. Chebukati noywaga goro. Koro jogi nokawo ni water nying ji ariyo man namba 1 gi namba 2 ni Ole Kina gi Roselyn. To wakawo namba mar magoro cha bende waketi. Ni mondo ka ker yiero to obo kawo ne gineno ni Ole Kina ne nyalo bedo maber nikech ne namba 1. Rosemary ne nyalo bedo maber namba 2. Koro jagoro ni nok ginene kaka dhi kawe. Koro gine yiero dhi bedo kind Ole Kina gi Rosemary. Tang'o momiyo Uhuru nodhi oyiero mana ng'ama noywa goro cha.